Erokamano ahinya. Samoro ng'ato penjre ni to iwacho ni nitiere losruok mar lee ma ipidho pachoge. Samoro nitie ikruok monjo bed ni timone kapok otergi e puodho, koso tek ni segole e kul kata jokon kama ne gwen ninde kawe tiole mane e puodho. Dipo ni nitiere ikruok moro amora monjo timnegi kapok oolgi e puothe? Erokamano. Yes, ikruok nyaka timnegi. Kikawe be kaka oko mar dhiang' kikawe idhi olole puodho direct kong'ich kamano, obiro wang'o cham. Koro nyaka ikete kamoro ma kizungu luongo ni composting site, mondo obed kuom ndalo moko kanyo, kata jumbe 2 kata dwe, mondo obed ni otop. Koro itere e puodho kosetop kapod en fresh. Ka en fresh to kendo ok ober ahinya gi gik mwapidhogi, kendo nyalo wang'o ni e cham. Koro wakuongo wakete compost kuom ndalo moko kok watere e puodho. Kata mana yuk bando, tiang', mago wanyalo loso godo compost manyiwa. Gigi wakawo to waloso gimiluongo ni compost pit, to bedo kanyo kuom ndalo matin. To kosebet kanyo, to kowuok awuoka to kendo roma minyalo dhi ti kode e puodho. Koro gigi yugi chiemo mwachamo e udi kik wabed ni wawito. Magi te iluongo ni organic waste. Organic waste wanyalo bedo mwatimnegi composting kendo magilos manyiwa maber mwachak waduoko e puodho. Koro waonge waste piny masani. Waste te kendo chako duogo konyo. Kizungu luongo ni circular economy. Nyaka wabed ni gigo mwaneno ni waste ka, wang'i kaka wanyalo losogi mondo gilokre manyiwa mwanyalo chendo waduoko e puodho mondo konywa mondo wawuog gi cham maber kendo mamiyo ngima wabedo maber. Erokamano ahinya. Bende wagoye mbaka